Ang'eyo Ramogi ni wami kanyo miluma kendo inyalo gombo ni mondo mi ibed koda studio kaka luore ni odiochieng' ma kawuono Ramogi TV hingo higni 3 nyaka ne wadhi yamo to mana kaka iseneno en mor marwa e Ramogi ka kuom sirowa kaka in janeno kuom thuolo ni duto nikech kuom adier dine onge un kata in nyako Ramogi to ma okeno kang' made wagoyo e yo mayot omiyo e odiochieng'ni mabende wahingo higa mar 3 wadwani mondo mi wakaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende kotenore koda kaka osebedo kusirowa ka wakelo nu weche manyien wafwamonu kuonde mopogore opogore wakelo nu mor kachiel koda weche mamoko mabende wasebedo ka wachiwo e Ramogi TV ka kamano kapok adhi mabor kata kapok amedo weche mang'eny kalore koda mor makamano warang'ane moko kuom weche ma wamiyo pek e chenro mar Oimore. Pino biro gotieno ma pio ya biro gi ngufu matek mo ya dot ma pio momore ma pio dhi gik moko already nan gi nyanya mang'ino balls to imagine ka pio ringe nyanya to is a total loss. Chenro mag ohala ochung'e boma mahero to ka oranyando muomo okinyi makawuono kan kama okonya kabisa nikech Kiswahili beto kang'eyo maber to koro kilendona gi dholuo to awinjo weche gi kendo maber weche mag thieth aja winjo gaga kipuonjo maber gi Ramogi koro miyo wang'eyo kaka chalwa kaka jo oganda. Ramogi TV yango ike mar 3 e yamo ka jopiny po tich ma osebedo ka otimo mar loko ngima oganda. In the next 3 weeks this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved. On 23rd of December, clinic officers, all of us shall be downing our tools. Riwruok mar jochiw thieth kuko obwogo dhi ng'anyo e gima giwacho ni owegi oko e bwo chenro manyien mar thieth SHA. En thuolo mari mar oro ote mar puoch gi pak kendo nyisowa chenro ma osemori e Ramogi kuom higni 3 bende nyalo wacho moko kuom gigo miparo ni wanyalo loko kata wanyalo tiyo kanyakla moro mondo mi waket thuolo mari maneno Ramogi obed manyangafu kendo makare. Tudri kodwa e lai mar ote machuok manari 3:600 bende yudwa achiel kachiel e mbui mar oganda wantiere Ramogi TV wantiere Ramogi TV wantiere Facebook wantiere Instagram wantiere e mbui mar X kachiel kod TikTok nyinga Simfruz Okinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en midhiero mar koth mapek madhi nyime gi chwe pacho ka oweyo ka oranyando omuomo gwenge kendo kelo midhiero mopogore e Nyando Kisumu County kamiere kod moko kuom kuonde ohala mathoth onimo e pi kapuothe bende lokore nam wach ma omiyo jodak ma Nyando odong' gi achiedh nade. Lipota mar Millicent Adhiambo no limo Nyando kendo ikonwa lipodno ka jodak ma Nyando koro kwayo piny owacho mondo resgi mapiyo e lwet oula masiko mayo gi kwe piny maru. Kana chiwo gokinyi saa 6 ayudo ka pi gimoro amoro pongo pi konya uru jowadwa nyithinda kia kata kuma nitie dichwa kia kata kuma nitie ne Elizabeth mana kaka jodak mamoko ma Nyando oula mapek machalo kama osekelo negi midhiero mogoyo tach bang'a ora Nyando muomo genge kendo monjogi otieno mane piny orugodo kawuono. Oula makama nomiyo miere mathoth moko kuom kuonde ohala kod puothe onimo e pi gino mane okelo lal mathoth e kinde ma familia moko bende ne opogore gi joheragi. Wawinjo mana wuyi oko kuom ji ni piturowa ka chung' kanyono piny tayudo ka oda en pi lilo makata sama wuoyo kodu ni nyaka rombe na 2 otho ni e pi wan matek gin karibu miere 100 mane oketha ma pi oketho mano kapod aweka midumbi. Die sani nyithindo nie pap nyaka joma mine nyaka joma chuo sani wan disorganized ma puothe wa pi oloko nam kendo karibu ekni 79 mag michele okethore. Wainyore ma nyaka giwa ten yok wan kawuono kiata kaka wadhi chiemo. Thoth oganda modak e alwora ma Nyando yango ni midhiero mar pi otimo limtedi kuomgi to onge okenge ma migepe mowinjore mag piny owacho oseketo mar konyogi. Pi osepong'o wa ka iri maendi koro higa mar 4 ka pi tero gigewa. E odiochieng' ma kawuono pi otero mchele mar nyalo romo gunde 35 ma pi otero. Koro wasebet gi midhiero kabisa e kinde ma pigni pong'. Koro kawuono ni kane wachiewo gonwa simu ni michende wa duto te onime pi kwabiro to wayudo ka gine pi te to mchele kosenime pi onge kamidhi use nikech
kala ne chako lokore ratong, dung be odung. Nyaka mashin, mota mar mashin, pi odonje. Nyaka tiek dwe koka biro rego. Oulano bende rocho yoregi mag yuto kaachiel kod ngimagi. Ka koro kata mana tuoche bende osechako limbonegi. Apiko na pi noywero modhigo kaka sani dadi konyora gi familia onge. Already nan gi nyanya mang'ino balls. To imagine ka pi oringe nyanya to is a total loss. Wago simba to kwane berot nikech ot tiende tuch to ot gore piny. Koro wawinjo matek. Nyithindewa sani malaria osego moko kendo wakia kaka wabro timore mbele ka. Koro gikwayo piny owacho mondo ne kaka itieko gedo mar yawo ma Kurusoin kod gero dikes madongo mowinjore mondo giyud konyruok mochwere. Gilosnwa daik maduong' modhi malo ka gichweyo to biro konyowa. To nono to pod wabiro mana medo hinyore. Kanya wanya bedo compensated as farmers in terms of fertilizers and some capital for startup. Ng'iye kaka nyagonwa daik no motegno makanyando muomo. To wayudo ka wanyalo konyore. Dam mar Kurusoin dam. Wainyore kabisa nikech kogere dam no to pi ok chak kinywa kata ero ka kabisa. E sama pod mumruok mar Gengaura Nyando medo kelo achiedhnade kod dang'ni mapek e ngima jodak ma Nyando. Koro gigeno ni wang'ni ywakgi kod kwayogi ibiro winji gi sirikal kendo chwalnegi kony mapiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Erokamano nya Millicent, wadhi nyime kama apisas mag okwach kich odiochieng' ma kawuono odayo dho moko kuom josiasa mana yuoro nyasi mar iko mar Erastus Ndwati e kar chung' od bura ma Limuru. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidilero, apisas go ne geto mar fwenyo gino kata jal manyalo bedo ni okelo kata nyayo tulo e kinde nyasi. Kochopo sani jaod bura ma Limuru John Kiragu pod idayo dhoge kendo onge jal mosemaki kaluwore gi tulono. Bang' tulo manyoro e skundi ya wuoyi ma Bibirioni e kar chung' od bura ma Limuru, anyuola mar Erastus Ndwati koro dong' gi ting' mar chulo mwandu manyokethi. Wale ambaye wataweza kuwa na huruma juu ya sisi wangetusaidia anga tulipe hazara hii ya viti vilifunjika na vinginevyo. Seche manok tok tulono, apisas mag okwach kich osebedo ka dayo dho moko kuom josiasa manyo yuoro nyasi mar ik Ndwati. E log tich mar okwach kich mayudore Kiambu, pod idayo dho jaod bura ma Limuru John Kiragu ma bende nyo yuoro ikno kendo bede hema mopogore kod josiasa mamoko. Kiragu kata kamano pod omako chung'ni onge gino matene kod tulono mani en bende masira no nyojuke. Ningekuwa mtu wa kuvuruga, si basi ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa. Kwa machielo, Seneta ma Kiambu Karungo Wathang'wa mano winjore chope apiso kwach kiche kaunti Manyeri noko chopo kowacho ni onge kod ler e wi gimomiyo idwaro ni ondik dhoge e kaunti mopogore gi mano mane masira otimore. Magitimore kanyaka sani onge jal mora mong'eyo chal mar mane en jaod bura ma Limuru machon Peter Mwathi. Koloso kod jofwambo, minode nyochiwo ler kowacho ni Mwathi nyondhi kendo lalgo e kinde manyotemo reso ngimane. Chal makoro semiye pek ahinya. Mine is just to ask the government to release my husband because he went for a funeral. He has attended many other funerals in Limuru. He has served the people of Limuru diligently. And he was abducted by force because the vehicle he had gotten into so that he gets out of the chaos was sandwiched by two Subarus that had no number plates, so definitely that's the government. E andika margi ne ute fwambo, ogai mar obila wacho ni onge gino ma obila dwaro kuom Mwathi kendo wito oko paro mar ndhiye kendo lal kode. Omedo ni pod gidhi nyime gi timo nonro mar fwenyo jogo mano nyayo tulo ma bende nyokelo hinyruok ne oganda mamoko kod kethruok mar mwandu. Nyaka sani onge ng'ano mosemaki kitudo gi masirano. None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators after the statements have been recorded. DCI officers are on the ground carrying out investigations. And as at this moment, statements from the family have been taken to enable the investigations to establish what transpired. Peter Mwathi ni kanye, to enga mano nyayo tulo eskun Bibirioni nyoro. Magi kore penjo ma oganda jo Kenya rito duoko margi, kako machielo obila osingo mar fwenyo gino mano kelo chal makama. Ifinya Kidi, Ramogi TV, DCI, Nairobi.
Riwruok mar jochiw thieth, the Kenya Union for Clinical Officers kata KUCO bono mar dhi ng'anyo kochakre tarik 23 dwe manyien gima giwacho ni akweda e chenro manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Authority. E romo margi ma higa ka higa manobagi e boma ma Naivasha odiochieng' ma kawuono, riwruok mar Clinical Officers oseyo bod mar okumba manyien mar thieth Social Health Authority kuom weyo gi oko e chenro mage gino mowacho ni kidek thiro chutho sekta mar thieth e pacho ka. Ka giloso gi jofwambo, jochiw thieth go bono mar bago ng'anyo thuolo mar jumbe 3 ponono ni sirikal ok owinjo ywak gi kendo nywako gi e chenro mar thieth e bwo SHA. If in the next 3 weeks this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved, on 23rd of December, clinical officers, all of us shall be downing our tools. Jakom mar riwruogno Peterson Washira lero ni jochiw thieth e bwo riwruok mar KUCO omako kama duong' e ute thieth mag ji giwegi e pacho ka kendo weyo gi oko dhi hinyo ngima jo Kenya. The majority of the private health facilities in this country, about 65% and above, are owned by clinical officers. When we are denied the right to be contracted and offer services under SHA, it means more than 6 million Kenyans are unable to access health services. Kenya has only 5 dermatologists, though that's from KMPDC. But then we have 150 dermatology clinical officers, meaning all those cases of dermatology are seen by clinical officers. So if you decide to remove us from there, then what are you trying to say? As we speak now, many of our patients have not had surgeries done because there are no we cannot do the pre-authorization for us to get services done. 90% of all eye services in the country is offered by a clinical officer. Lakteche go oseo jakom mar board mar SHA magiwacho ni nyiso ayiere kaka otiyo kod riwruoge mopogore mag jochiw thieth e pacho ka. We want to ask the president, especially the chair of the Social Health Authority, Dr. Abdi, who has shown to be very partisan and who cannot be able to differentiate between his cadre and cadre politics, and ensuring that we achieve the universal health coverage. We want to ask the president to sack him and to sack those people in SHA that are extending this exclusion and discrimination and that are stopping the government of William Samoei Ruto from being able to ensure that they roll out UHC. Mabiro manodiochieng' achiel tok riwruok mar lakteche KMPDU golo lakteche maraga kata interns e ute thieth e wi lwasi marach mar tich. Nyakaramogi, ponono ni ichako mana neno TV gi e kinde ni nyalo wuoro ni to ang'o momiyo batha koni neno maber kamano. En kaluwore ni Ramogi TV hingo higa mar 3 nyaka ne wadhi e yamo. Kendo ne jogo manitiere machiegni gi Royal Media ka machiegni bi mondo wacham ke kikang'o wach ni natango ni nasungo nwasunga. Ponono ni mabor wang ni cham gi wangi. Kao kamano kum thuolo mar higni 3 sani Ramogi TV mena achiel kum tong' wang jowi mag kambi mar Royal Media Services osebedo ka goyo kang' kendo dongore mokalo kati nende Ramogi sidho higni 3 e yamo. Nyako Ramogi kawuono yudie thuolo mar miyo wangi chiemb wang' kaka reporters mag Ramogi TV manyo weche manyien, piedho kendo chano kapok oketgi e yamo. Kanyakla mar Ramogi TV bende kalie liet mar reto kod weche manyien ma kata kamano nitiere tich mar ng'ato ka ng'ato moting'o jochung weche, jochan picha, kanyakla kod directors machiko kaka weche go pilore e yamo. Walter Nyambaga olosonwa lipodni. Welcome to the new Ramogi. Igalorore kendo modhuro mana kaka yierombo poto kuome. Oru maloyo yierombo gi thoth. Higni onyon 3 nyaka ne nyuol tong' wang' jowi mar Ramogi TV. Kuom thuolo mar higni 3 gisebedo ka gimiyo weche manyien matimore siasa, somo, thieth, ohala to kod arita kwe e kind mamoko. Kata kamano, bende ing'eyo kaka weche manyien gi iloso. Pile ka pile, kanyakla mar Ramogi TV bedo kod romo mar chano kaka odiochieng' biro chalo. Kendo ei burano, weche moko pilore, kendo gisomore rieko matut. Wabedo gi buche 2, mokinyi machakore ga saa 3. To buchegi en mondo mi wafweny ni gin stories mage ma ng'at ka ng'ato timo. Bang' yudo kit sigana ma iluwo mar odiochieng', reporters nyiedhore kendo wuok kochoma pisi mochung'ne masinde kanyakla kod picha
kendo ka emimiyo gi jogo picha makao kameras kod masinde mag kowo picha achiel kachiel. Fredo Mondi to kod Linet Undi mayudo tiegruok kod Ramogi TV e kind reporters mamoko chomo pap mar foro weche manyien ka gigeno duogo midhiambo. An koro kaka ng'at mochung' ne camera operation abiro ng'iyo ni to tijni kamera mane wuon kamera mane manyalo timo gini maber. To koro sain tamiyo kono reporter ni Walter Nyambaga dhi gi Moses Mwakisha kamoro, mano for example, oro dhi gi John kama idhi time gini no, dhi gotieno kama idhi time gini ni. Jafwambo Chris Owino marango weche mag siasa oduogo kendo bilo mbaka kod jachungu weche Ken Muga kama ipilone rieko kako biro thiedho sigande eka donjne janeno mar Ramogi TV yo mong'ith kendo mamuol obedo kendo chako ndiko audio computers chap kajal matoyo nyuogo kaluore ni sama e wang'e. Ken dwaroga ni script by Sapar isechako ndiko story to Sapar pod waneyo. Koro seche moko chuni ni ichak ndiko script mari e sim. Koro ka se copy e kae seche ma pod copy no anta biro ayaw Octopus en kama adhi ndike situcha. Kapok jofwambo dhi somo weche mag ndiko to jachungu weche Ken Muga kao thuolo mar rango gik mag ndiko mondo opod oko kendo wany mago ma ok ni kare. Koro kosechopo karaka tang'iyo gima dibed ni samoro ogwenyore e iye, samoro wach moro mokiere e iye ma ok ochanore makare, kata samoro be ka wan maber to imulo mana matin to ichak iduoko ne reporter. Koro nyalo dhi keto duonde. Jonjore no omonjo kanisa kendo kwalo mwandu ka gituro pigo. Jomoko bowacho jonjore no monjo kanisa kendo gituro dhot magidonjo. Dhot winjore ni ji mathoth. Ahinya jo-Ugenya jo-Alego gini bo tiyo gi thigo no, to ka wang'iyo to ok wadwa ni wawe ng'ato chien ma ng'ato bo bedo ka penjore to mana ang'o ma giwacho. Otelno ni e mesaneno bende ma ipoge sigane kidinje mopogore opogore kalore kod pek mar sigana to kod weche mamoko ma irango. Nitiere sigana moko ma kitimogi tiyudo ka en moro machiek, ong'ade mana machiek ma jasomo kata ka en George Bati kata Lydia Okeyo ka kosesome tiketo picha tuga achiel kachiel, to en picha ma samoro ok bor ahinya to rumo gi kanyo. Seche moko be nitie moro ma iluongo ni straight cut kata straight ups. To nitie moro ma be waluongo ni nuts up. Matene jasomo chako somo to kapok otieko some to picha chako neno. Koro wachako neno gik mosomo ka wachako neno ka samoro ji ne wuotho mosore kapok gichako wuoyo. Kotieko wuoyo to joka wuoyo. E newsroom kae wan ji moa kuonde mopogore. Wantiere gi jo Migori, wan gi jo Homa Bay, wantiere gi jo Ugenya, ibo yudo kata jo Alego moko ka jo Kisumo bende nitie. To dholuo ibo yudo ni kata wawuoyo to wawinjore. To nitiere weche moko ma ja Ugenya bo tiyogo to kikelo ne ja Homa Bay to kelo chochni. Koro wabet piny to ji winjore. Niero nitiere wad makama ma koro osekel mbele waka. Mana kaka jok mamoko Uchieng' Emmanuel nyono e madinya pisi mag RMS kochomo kar keto duol kendo keto duonde. Penji KCC ne yudore midhiero bang' yweyo muya mar gas. Cleophas Oluoch ma bende duonde opote ote mathoth to kod lendo moko moyiedhi. Ramogi TV bende nyagore kendo fungo duol kapok giikore ne yamo. Joloko yie wich obed gik molos kod kido. Jachan picha Eric Ounda ma bende ni kod ting' mar chiwo weche manyien milidho wiye. Ramogi TV yango hike mar adek e yamo ka jopiny puoyo tich mosebedo kotimo. Otele weche manyien mag migago, ang'ich welo to kod oimore olernwa kama opuk bedo mapek ne godo tinga. Editor on desk yiero ni ma en worth being highlighted. Asing'io footage and pichni video mantie. Byte onengo bed very short, obed catchy mondo o attract ng'ato. Oleronwa mise magae e chano picha to kod keto mowinjore ma ok mi janeno jajeni kabwogore. Pictures, the choice of pictures. Koro ok nyabed ni timo story mar ODM
astiketo story mar ng'ato koneg Siaya. Koro relevance koro. Ikidego, reporters mago mag kor gwenge kaka Millicent Adhiambo, ma Kisumu riore kod saa mar suko sigande kendo somo piyo piyo kau kama dhi gi laudayo mar chwale e wang' sa. Lwasi mar dalani opong' gi rumbi mag lit kod kuyo. Koth mapek osebedo ka chwe kendo luoro nitie. E kaunti ma Migori, George Juma nyiso lony mare kendo singo nene joneno chope wang'e mar neno ni motimore e kaunti ma Migori okoleo ka oche mandiki oduono ka jodonge. Joja oke kaunti ma Mombasa ng'waso masin kendo kasore bang' lore kaunti ma Mombasa. To Joja Molo e kaunti ma Siaya bende okodong' oko. Telo man kod ting' kaka Alan Obiero matayo bad Ramogi e kaunti ma Kisumu odich kendo neno ni onge mbalo wang' mar neno ni gimoro amora ni kare. Kuom higni 3, lwasi mar od weche manyien samoro bedo ga maliet mademi tuoche mag obwongo mak jofwambo. Kata kamano, gikweyo pek mar tich kod josomiel kendo goyo mbaka mamiyo gihenyo fuok ka ginyiero. Tich mar fwambo nyalo wacho ni onge sane. Ok nyalo wacho ni tiyo sariyo nyaka sa 11 nikech ikia sama ang' wach moro amora ne wuogi. Ng'eny ji nigi paro mopogore e wi jofwambo. Kidhidhe kamoro miwacho tich mitiyo to nitiere weche ma dhano paro ni en adier kuomi. Achiel kuomgi en ni jafwambo en ng'ama yudo omenda mathoth. E mesa mar weche manyien mag mbui, Brian Okelo piem kod matucho kendo ng'olo pichni mang'ing matindo tindo ne mbui mag Facebook, X, TikTok e kin mamoko. Wan gi softwares moko kae mwanyalo ng'ado weche ma biro kachiel achiel moko okene oganda e mbui. Mar ariyo wan gi reporters magwa mago mantie field kacha chande. Koro gine masama for example gimiyowa news moro ma nyalo lambo oganda. Kalore kod saa mag weche manyien machopo mapiyo, moko kuomgi dhi e od dusruok mondo kedgi kagwata malela wang'gi neno mopuch to kendo mayom mopuch kadiburo dher chak. Eka giko to gitonyore kombe mar somo wechego. Kinde mang'eny kineno ka wa edit stories to watiyoga gi earphones. Koro inyalo kete kata thum moro mihero matin. To kisewinje matin to nitiere kaka onyalo chiero juogi gi kendo ineno ma kaka idhi mbele gi tich kendo itime mapiyo piyo maber. Gidonjo e studio mar chako somo e kinde ma kanyakla mag jogo machano kaka wechego keore miyo gi ler kod lai magi kaka gitiyo. Come to stand by mic on Jakablat. Tarik 29 dwe mar 11. Kuom thuolo mar higni 3, Ramogi TV chamo nyadhi mar goyo okang' maduong' e bwo jatend Ramogi TV J Bonyo ka gisingo medo mitni margi e pinje. Bonyo, jatelo mosebedo ka jiwo reporters kendo tegogi mongirore. Popular TV station in Kenya. Ramogi TV. Aya tena. Wow. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Nyakoromogi mano mana matin ma Walter Nyambaga olidhoni mar mondo ming'e kama weche manyien gi wuoke ka gibiro mar mondo mi ing'e gima timore mar mimor kachiel koda bedo kodwa kendo wamedo duoko nwero kamano kuom wuotho kodwa e thuolo ni duto mar higni 3 kanyo wadwa ni mondo mi wakaw yweyo mokwongo chenro en mar oimore kata kamano kanyo ka bende otemolo e mbui mar Facebook. Opija jachuma wacho ni mar Nyamasari ya Kisumu aneno maler kendo makare kawa Nyamasari ya Kisumu kod minoda Mama Brighton Abok Sultan Wonyolo Isaiah Machonne kod jochuma duto ma Kisumu. Happy birthday Ramogi. Kamano Monica Kumu weche manyien chopo na e yo mong'ith kendo makare kan Dubai kendo mor kik kelo nwa weche manyien e yo mobidhore kendo manyasi bende puoch gi pak kuom kolonwa weche manyien gi kuku mag otherwise and kodi nyaka giko. Erokamano bro Favor wacho ni watching live from Awendo. Erokamano Awiti Jarodi wacho ni watching live from Tausi Massive and Awiti Jarodi kod Morris Okumu kikidhi mabora kod wantigi weche mathoth. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds.
millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na shabiki.com. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 dhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Minto Mwenyegetinge, Safaricom Sambaza Fra Caravan Western and Nyanza Edition sasa imefika Kisii. Jumamosi hii ya tarehe 30 Novemba mwaka huu, kutana na watangazaji wa Egesa FM na Radio Citizen Kisii Town kuanzia saa 3 asubuhi. Kisha baadaye msafara utaelekea Keroka, Keumbu, Nyamache, Mogonga, Kenyenya, Nyamarambe na Climax itakuwa Suneka Market. Evangelist Douglas Otiso atakutumbuiza unapopokea zawadi kemkem kama simu, airtime, mbuzi na zawadi zingine nyingi. Ni kwenye Safaricom Sambaza Fra Caravan Western and Nyanza Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Egesa FM. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Samiwinjo ke ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification meeting moka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni to loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa local commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Machiegni Kenya Karamogi kawadhi nyime ni governors mawuok e gwenge mayudore e bwo riwruok mar LREB okwayo piny owacho mamalo mondo ne ni omenda mag counties ogole wang' sama okoleo mondo tim godo chenro mag dongruok e counties. Kane gilose odiochieng' mar 2 e romo mar 12 mar LREB manotimore Alupe University, Gavana Masia James Orengo, Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa kaachiel gi Gavana ma Busia Polo Tuoma owacho ni counties tuthni mondo gichul gope kaachiel gi timo dongruok kaluwore gi deko mag omenda. Jakom mar LREB Peter Anyang' Nyong'o korka kore okwayo seneta mondo orang nyadiriyo chike matayo joket mwandu mag ji giwegi kaachiel gi mago mag sirikal mondo counties obed gi dongruok maber. We were supposed to get more than 4 billion and it ended up being 387 billion out of a 3 trillion shilling budget. I think there's a paltry sum if you look at the constitutional responsibilities and mandate
in agriculture, health sector, and roads. Just doing one good bridge, if you know the cost of just doing one bridge, it gets into hundreds of millions. So I don't want to be the carrier of bad news, but I think this debate, and it's a political question, a constitutional question, we must continue to fight for the counties. We are looking at efficiency in the Office of the Controller of Budget. We'll continuously call out that office so that we eliminate the bureaucracies and inefficient that office to facilitate a release of funds. Jatend migao mar jotije piny owacho e pacho kae migosi Justin Muturi kawuono ne otelo e nyasi mar pidho yiende yogot abiero Bondo sub county e county ma Siaya. Kaka achiel kuom ondamo mar chenro mar piny owacho ni godo maneno ni opidh yiende tiela tara gana 15 e kind higni 10 mabiro. Jafwambo marwa George Amolo ne oyuore nyasi mar pidho yiende go kendo losonwa lipodni. En chenro manochakore saa 4 onyango ka jatend migao mar jotije piny owacho Justin Muturi, jatend migao mar pi kod alwora e kaunti ma Siaya Ngire Jacqueline Oduol, to kod jodito mamoko mag migepe mopogore opogore e piny owacho mamalo to kod mar kaunti ma Siaya, kotelnegi gi kaunti commissioner ma Siaya Norbert Komora, duto nobano bad sede kendo twenyo nyaka wi got abiero, kama moro ka moro nokawo okang' mar pidho yien. To kanowuoyo e kinde nyasino, jatend migao Justin Muturi nofulo ne migao mare kotudore gi migao mar bunge, tend loch gwenge to kod migepe mamoko ochako chenro mar medo kwan yiende counties adek mag yimbo mar piny Kenya. Today's exercise is in fulfillment of our commitment as a Ministry of Public Service and Human Capital Development to plant and grow trees in 3 counties of Kisumu, Siaya and Bungoma. This month is Siaya's turn, and I'm happy that we came to this hill, Gotabiero. No medo wacho ni mai chenro magitimo e bunge moyiedhi mag piny owacho e counties adek go, kakoro golo chik ne migao mar National Youth Service mondo bi one ni tich magichakono okodhi kanono. I may just wish to make one appeal and instruct our National Youth Service in Kisumu to make sure that on a monthly basis you pay a visit to this hill to ensure that when collaborating with the forestry department, the work that we are doing on this hill does not go down to waste. And I promise that in the fullness of time, I will come back here. Magi owacho ka tend piny owacho mar kaunti ma Siaya bende koro singo chenro magin godo mong'ith mag neno ni gibero kwan bunge kaunti no. The governor and the Minister for Environment, we are working on gazettement of the 17 hilltops. These Gotabiero and Ramogi are the only ones that are gazetted, and therefore they are protected. But our concrete action is to work together to make sure the others are gazetted. And we have also come up with a program under the financing locally led initiatives where we are getting tree nurseries in each ward. Korka kore to County Commissioner ma Siaya nojiwo jopiny mondo mi omak motegno pith yiende mondo giber kwan yiende mapod ochung' mana e kwan atamalo 5.7 kende e kaunti ma Siaya. Yeah, every year for the next 10 years, we're supposed to plant around 16 million trees. As a county, we are not doing very well. Our target so far is still below what is expected of us. Yeah, let us go out of our way. We plant trees in our homesteads, within our schools, with whatever space where we can be able to get space. Let us capitalize on this goodwill by the government. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Kamananya George Amolo. Oganda Luo oke piny mangima e county ma Nairobi kae warado gi joluo mobiro kanyakla kendo chako ohala mag loche matero mwandu e konde mamoko e piny Kenya. Waluondach kambi mar Riverside Transporters kendo gileronwa mor magiyudo kod achiedh nade magikaloe. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch ne otwak kodgi kendo koro omiyo waler e siganani. E kar saa 9 mar odhiambo wadonjo e kar dak ma Babadogo, Nairobi. Waromo gi yawuoto na gima tiyo matek. Loche opangore. Osigo eiko.
moko iketo e loche. En ikruok ne wuoth mochomo Kaluo. Ma en sigand Riverside Transporters. Oganda Luo mane obiro kanyakla mar timo ohala tok midhiero mar lweny mane omuoch tok yiero mar higa 2007. Ohala ni wachako higa mar 2007. Wachake kamoro ni Easy Coach Town mar Kiti Kacha emano wachake. Ka lure kod dhao mane nitie higa mar 2007 yudo ka jo mang'eny ni riembo kuonde magidake. Nikech mane en dhao mar ukabila. To kinde no geche mang'eny nok gin mag jok madhowa, joma wacho dhowa. Koro ni yanyowa. Iting'onu gik moko ti yanyowa. Yudo ka en gima keto lit e chuny ng'ato. To obo wacho ni ka jogi nyalo temo ohala ni. Wan be wajiwre mondo wa offer services ni jowa. Chaka Riverside Transporters ne ochako gi kanta achiel. Kasani to koro gin gi loche maromo 18 makonyo gi weche ohala. Kano wachako gi kanta achiel ma ji mang'eny emne rite en kano dhi piny to kata in magi msigo machal nade nyaka irite moduogi. Nyasaye be ber noyawonwa jomoko chako kelo geche makaro sani nyaka sani wan gi geche 18. To kane simu onge kindego, ji ne tudore nade kane gichako? Jotije kar ohala ni leronwa kuonde magidhiye. Diere ka be simu ne pod onge matin, en kitiyo ne ng'ato to nyalo koni bwana udo mera moro ng'ato nicho tiyo na referral mang'eny wayudo. Lek ka lek nyaka bedi gi geno mano mar chopo kare. Riverside Transporters ni kod lek margi. Kungo gi hola en achiel kuom yore maketo gi e tich ahinya. Gilengo ma wan go sani waneno ni wadwa medo geche makoro bede nyingwa kabisa mag kambi ni. Maro ni en kungo gi hola. Kikano pesa ni mikano. Kai dwaro pesa ni no wami 70% of it. To gina chiedh nade mage magi kalo e kinde ma jopiny mathoth yuago pek mar ngima. Gidhach gi ohala yo machal nade. Gima timore mang'eny ni yudo ka kata mana customer manin go mane tero mwandu kata diriyo i week. Sani kuro tero kata dichiel. Nengo mar mafuta bocha kod idho malo. Koro ko idho malo tiende ni wan be nyaka customer nyaka wamed ne nengo malo matin. Kata doko ni achiedh nade nitiere ohala ni. Jo ohala gi yudo mor gi kanye. Kimiyo siki Nairobi ka tatero ni dala. Tinyisa no sigo ni dhi yudo mama dala. Mama ugo nairo kamano mathoth. Ta wawinjo ka wan gi mor. Kamane gi mwatemo timo mondo customer wa obed gi chuny mang'ich. Ywak maduong' ne sirkal en nengo mar chungo geche ahinya e kaunti ma Nairobi. Gino magiwacho ni keto nengo mar timo ohala bedo mamalo moloyo. Parking charges gidwok piny. Nikech ka koro idhi kawo sik ng'ato to ket ni parking charges. To mano tiende nyiso ni parking charges no edhi mi customer mabe onge pesa no kata wating customer no. Tijni omiyo oganda Luo matindo tije kendo mae osegolo negi luoro mar timo ohala. Maber kabisa ni yawuot Luo mang'eny bose donjo ohala ni. Gitimo transport. Luoro mane ji nego mang'eny wach loan gi wach lori neno kodok piny. Wan gi drepe matiyo ka, wan gi vijende matimo loading kae, gin gi vijende matindo, morito familia gin kech tijni, watero msigo mora mora. Inyalo bedo gi gik ot, watero ni dala. Inyalo bedo gik gedo, watero ni dala. Inyalo bedo gi cham wakelo. Nyakora moge juang' achiel e teko, kendo ka wamakore kendo wariwore gik mathoth nyalo timore. Picha mineno toki kod sigana mawinjo en ranyisi ni gigi duto nyalo timore mana ka wamakore kendo wabedo e achiel. Kuom lori achiel kaeto bang'e oidho mochopo kod lori 18 pod lek gintiere godo. Gigi gin gik manyalore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni atamalo 75 mag buche ma otenore kod rochruok mar ratiro mag nyithindo ma ichwale do mar yuagruok kata pil e kaunti ma Migori gin mago mag bembo mag nyithindo. Mae kalore kod lipot ma ogol kod do ma Migori e sama idhialo juma marito ratich nyithindo. E dwe ni mar 11 men mano matimo tijego mag nyithindo ma ong'ere kaka Children Service Month, do ma Migori ka otenore wego mok mago mag piny owacho dhi nyime kod puonjo oganda kaka ginyalo konyo e duoko piny rochruok matrogo mag nyithindo. Mae biri kinde ma lipot mawuok e do ma Migori kod apises mag nyithindo yango ni cases mag rochruok mag atrogo mag nyithindo osedhi malo e kaunti ma Migori.
cases of defilement, we have quite a bit of that. So children have to come to court and testify. There are also quite a number of cases involving maintenance of children where parents, for one reason or another, have disagreed and they are not able to raise their children. Nyithindo mibamba bamba oyae gin weche mamedore kendo gin weche mabeyo. Wan gi lwenje matimore udi. Jang'ad bura dono ma Migori Justice Ann Ong'injo wach ni atamalo 75 mag cases mag nyithindo ma ichwale dono mag ywagruok gin mago eko mag bembo. The appeals that I handled in the High Court, I think I can say that 75% of them are involving sexual offenses, especially defilement. That means that the offense is rampant in this county. Ong'injo wacho ni ka opogi kod puonjo oganda kaka ginyalo geng'o cases mag rochruok mag atrogo mag nyithindo giketo kenge makare mani cases go ma ochwal e doho bende kro tiek mapiyo piyo. As a court and as a CUC, that is a court users committee, we also talk with the stakeholders to make sure that the cases are expedited. Every child who is charged with an offense in Kenya has a right to legal representation. At Migori Law Court, what we do is we have a committee that deals with the issues of children who have been found to be in conflict with the law or who have been charged with being in conflict with the law. That committee assigns a pro bono advocate. We have enough advocates. Owadire mbedo kod kuonde jot mag nyithindo ma ong'ere ka children remand osethiro kenge magi mag winjo kendo ng'ado bura e cases mag rochruok mag nyithindo ma ichwalo e jimdo mapiyo piyo. For children in conflict with the law in this area is that when they are brought to court, if they have to be remanded, we have to go to Nyamira County. That is the Manga Children's Remand Home. So that is one of the reasons that it takes so long to hear their cases, because the investigating officer in Nyatike is supposed to go to Manga to bring the child to court. Every county should have a safe place so that those who are survivors of sexual offenses or gender-based violence can be kept in safety while their cases are going on. Jogo maketrogo mag nyithindo wani beni mokum cases mag rochruok mag atrogo mag nyithindo itieke buche kor gwenge osethiro kenge mag ratiro ne nyithindo. Ivo Juan Tegorogno mar Forum for African Women Education is Katafawe wach ni ber ka iketo kenge makare maneno ni cases duto mag rochruok mag nyithindo koro chwal e nyim doho. Challenge that we are finding is that when these cases like the GBV are reported into the courts, especially for children who are not able to communicate, the cases get lost somewhere in the middle. This is because the kangaroo courts are too much in Migori County. When a case is reported, you realize that the perpetrator gets the parent or the guardian of the child, then the perpetrator is asked by the parent or the guardian to provide some money. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wuoth ma Safaricom mar limo gwenge duto mapacho kama otisi ni Safaricom sambaza furaha odhi nyime kawuono e gwenge ma Kaluom. Wuodhno ochakore gi boma ma Kendu Bay nyaka Migori ka Safaricom dhialo kastembe gi mwandu mag Christmas. Hilda Obuya miwaler. Odiochieng' mar adek mar limbegi e gwenge ma Kaluo, safar mar kambi mar Safaricom okomakore gi Royal Media Services kawuono chakore e chuny boma ma Kendu Bay kendo chomo Homa Bay, Rodi, Kopanya, Wendo nyaka Migori. Kastembe mag Safaricom oloyo mich mogudho kaka gwen, diek kod omenda mag goyo simu. Amor ahinya kabisa nikech nabiro mondo achop kuma jo Safaricom ne bire. To ka omona dhi stadium achula piko tayudo kaka reune stage. Ka chope stage okatiyo kata dakika 10. Ayudo ka wach mar simu dhi mbele. Bang'e bang' mano tatingo katululu na malo no wachni wating simbe wa matindo malo to mwalo neno simba to mwalo luonga to ka idho malo to ketna ngolo matin bang' ngolo matin ta mwalo miya mana simu. Amor gi jo Safaricom kabisa. Kochakore e boma ma Kendu Bay nyaka Migori, jodak e gwenge ma safarno nochung'e oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Ramogi kaachiel kod Citizen kaka Glenn Ramogi, Victor Makajuma kaachiel gi jomi ji nyiero kaka Inspector Mwala. Mokwongo agone erokamano maduong' ahinya ne johera mag Ramogi FM gi johera mag Ramogi TV
manyo wuok oko nyaka ne wachak road shows. Kawuono wan e odiechieng' mar adek. Erokamano maduong' mokalo kuom wuok karombgi mar rwakowa e gwenge mopogore opogore. Ma nyiso hera magihero godo Ramogi FM gi Ramogi TV. Thothne watimo gigi mondo wabed kodgi machiegni kokalo kuom chenro ma opogore opogore mag on ground gi. Kendo wasingo ni gwenge mamoko mane ok wadhiye wabro dhiye ka Yesu oyienwa. En gima wan go gi paro, watimo negi erokamano, to gwenge ma ok wadhiye watimo negi mos makende. Gimed mana kit Ramogi TV. We've got lots of prizes. We've got chicken, goats. We've got airtime, t-shirts, a lot of prizes and lots of entertainment, and also just meeting their favorite presenters as Safaricom celebrates 24 years of service to Kenyans. Kambi mar Safaricom limo gwenge duto manie tung Kenya ka gigone kastembe gi erokamano kuom chung kodgi kuom thuolo mar higni 24 magisabedo ka gichiwo chenro gi e pacho ka. This we've done this year that has really been successful. Our customers are happy. When they are happy, we are happy. And we are happy with the reception we are receiving at Safaricom on the ground. Customers are very happy to spend a good time with us. And looking at this Christmas period, there's a time to give. And that's exactly what we are doing. We are gifting customers. Wuodhni ochope giko odiechieng' ma kawuono e gwenge ma Kaluo ka koro juma makiny. Wuoth mar Safaricom sambaza furaha donje kaunti ma Kisii. Hildo Buya, Ramogi TV. Tok report mar Hilda Buya wadhi e yueyo machielo sa 3:44 aneno kawuoro ote Ramogi TV an mak Luga Japenga Chiel ma Abom Center aneniyo makare gimino da Pamela Chieng kod wadwa Kevin Omolo kani Nairobi la Kisama. Haban Flores kawuok Migori County. Happy birthday to Ramogi TV. Anagombo ni Ramogi TV okel sigana me wacho mani tok Sardani koserumo wakel ganga okang'eyo ni mano en mane. And Violet kawuok Kodera. Ramogi TV neno maler Amoso Stacy ka en Mukse. Ramogi TV yen opidh got abiero ma ok got agulu. Wang ne anona ne watno ka kamano erokamano kuom duoko mari waringo wadhi duka matin pod wan gi weche mathoth kamoting'o nyaka ng'ado kek. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi yudi kisa tiun mar mili nyarasembo. D star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel as Ramogi TV e od jothumbe duto. Teacher Beach kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women.
let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Obongo nyakalaga jamana licho masetimo wena ang'eyo ni timene nyeli lakini satan pile makwala. Koro ichame chama kama koso nitiere gimoro me.